Kodwane weche motudore kod yiero madundo mano bag nyoro en ni duol mochung'ne yiero e pachoka IEBC Orlando Duncan Murati Anyaga kod Peterson Njeru kaka jolocha e yiero madundo ma wards ma Evurore kod Muminji e kar chung' od bura ma Mbeere North County ma Embu. Duncan Murati Anyaga mar duond bura mar UDA oyudo loch e ward ma Evurore kod kwano ombulu 7,853 kendo loyo Albert Mushira Kiogoro mar duond bura mar DP mane oyudo kwano ombulu 1,940. E ward ma Muminji Peterson Njeru mar UDA beneno locho kod kwano ombulu 3,207. Noloyo Boniface Kariuki Ngari mar DEP mane oyudo kwano ombulu 2,232 ka John Nyaga Njeru mar UPA to ne oyudo ombulu 278. Alikuwa natisha mimi akisikuwa ninalala, but I thank God for what my people have done. Nimeng'ang'ana hii kitu miaka mingi and I want to promise watu wa sasa ndio tumepata kiongozi. Ningerudisha shukrani kubwa sana kwa watu wa Muminji kwa kunipea kura kwa wingi na kwa kuwa na imani kwamba ninaweza watumikia. Sasa leo ni siku yangu ya kuwarudishia shukrani na kuambia kwamba mimi niko tayari kama nilivyoahidi wakati wa kampeni. Sasa ni wakati wangu wa kuonyesha kwa vitendo. Pinje mag Afrika nyakati kanyachiel mar chwalo kwe tego tudruok maggi mar nyayo chike kachiel kod kaka inyalo keda kod midhiero mopogore opogore mokwako pinje mag Afrika. Ma en wach manowachi kod jatend migawo mochung'ne tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko Musalia Mudavadi. Mudavadi ne loso e kinde romo mar 60 makelo kanyakla riwruok mag jodolo mawuok e